George Bati, Ramogi TV. Jaminwach hello pinyowacho Nudin Haji korogolo doho ketho mayande odonjo ne god Jood bura ngwen mag kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kalore kod okil mar Gidansa Nomari. Jood bura angwen go kamotingo Pio Wandai ma ugenya to kod Senator Makilifi Stewart Mazayo no wethuolo kalore gi winjruok mano beti kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Jood bura go nodonjne gi kod kweth kata keth mar mwandu eseche mane kweth mar Azimio la Umoja ubago ng'anyo tarik 20 dwe mokalo chuny boma ma Nairobi. Advance and I hereby allow that application. The accused persons are discharged under Section 87A of the CPC. Cash bail to be refunded to the depositors. Yep. Reasons of interest of justice, peace, and dialogue, and it has been brought clear that this indeed was a political matter with political influences. Ofisi ya ule mkuu wa mashtaka ameamua kuondoa ile kesi kufuatilia ama kwa kutumia kipengele cha sheria inaitwa Criminal Procedure Code kipengele cha 87A ambacho kinasema kwamba serikali ikiwa haina ushahidi wa kutosha inaweza ondoa ile kesi mahakamani. Kuramga jongo di chingachiel